Omera bai. Kini e club. Club mimi nene kata kitembni moko moumgo mesa. Iwinjo kiwacho niya. Ni kia alcohol do not sell to under 18 years. Wawacho niya okana ni walali e loga. Agini luga tek kuomi. Ni kongo kuse jaiga paga boro. Jaiga paga boro okunyo be kada ok chien. Okunyo be ni madhe. Karo ningo be ni miyo gi nono. Mano ningo be ni miyo gi nono. Ningo be ni miyo gi nono. Imiyo gi nono nikech gino oko yiene gi mano nyoka. Do not under 18. Do not. Koro gima unyo be ni gitimo. Gino unyo be ni gikawe nono. Gikawe nono. Koro jok ma na babuka unyo be ni chiwo gimo. Kari wino maka wedo gima bere. Kaka koro anani ngata yude nono kijana ana under 18. Hey. Yes. Oi. Anyango nyathewa. Oni te wiyo ri manade bipolo siketi. Wada nana gi wadi. Ito ngena da nunyolo nyaka. Kidwa dhi kanya. Dongan mana tiada mati kumunda gol sinde okaluo. To wa ya yulu ni sai. Sasa makori gine ne. Gine icha. Ngade kumoro. Go pato nagi. Aina ini dhi kata go pato. Para ni wechwanya. Wach ni paro ni anyalo miya moral ya. Gini nani oge moral bande ini gini yosa ka kia dala uka chulo riembi ichaki biro ka ang na kon mama nikech gini ane do wuo manga modo ka dhi kar kanyo ni loso ma koro mami biro no kiki ro ko ide do ko sa de ka Rani ok maxi. Omera. Enango. Abe. Dawoi. Long time ago. Gemu kombe gine wimete. Gemu common debate. Common debate. Jala nika kombe manya. Omera ni paro moro sebedo kaka kasani ngeni wiya kwanyo ka kombe ka. Ojiro bedi. Mera bedi. Iwinjo. Chala anguro chunye ng'ich. Parane anguro kaka chunye ng'ich. Sani ngeni wiya kwanyo ka wi trailer mapopni machalo sulwe malwato dhano kwanyo pesa. Lwato dhano kwanyo pesa. Anguro chunye ng'ich parane ok dware gi JSD. Abisto chama right. Chunye to ng'ich dhi. Iwinjo ba. Kuma ok dware gi JSD te. Gima ne pingo pacha ka. Ninga madwa dhi luoko na weekend to Anyango be nyocho chako dhi dala gi kendo. Ok iwinj ni mokwongo cha noriembe. Owete gi noriembe nyaka min gi nyaka wuor gi te ni mondo dok ka chuo. Mar ariyo. Sani kendo nyocha go wuok kendo to lewni olilo oda. Apej mano gima chani. Ajiri mang'eny ka gima kikago uko. Mera. An ga juoga. Weri kata gibeche baka juoga kaka wa move ga Anyango tani mang'eny ok atero wiye gi pitero tero wiya gi nyoka. Wa flash wa siane. Wa flash. Unaonyo. Hapa ni ka network ko kamano. But adineno kadwa ome mondo aginene. Adwa dhi kawi gi yore tabinyo ni entiere dala. Idhi teke. Gola teke. Wala teke. Kini kineno mara chanyalo mara. Idhi teke. Umara dhi teko jamiko. Hello. To in kanye nikech ngeni kawuono ariera e center uka to nadwani mondo kai mondo wadhi. Adwari iwe center ka na kelo bando moko ni use dho nam ka. Anyango. Aibiro. Aya kareti wa ni sarach kocha koro kosa moro koth go. Iwacho ni ne Obere ne ani wado chiegni ka. Pinti maber. Antie maber to koro. Dala wacha. Weche madalo kidhi penja gi mbele. Ya, ukidhi. Karangara chika piko ni mangni mijuka kaka yemno nikech wiyo wil ni napo. To be nyaka piko ni ne mora kegi mara akeni madho bodo muonyo gi alive to keni. Okinaka kila so ya. Keso wiyo wi. Ya jo to akeni thermometer. Ni wach ni ko juko. Akeni thermometer mara piko ni rach. Ko salora ni mundi kuom Ya jo. Alor mundi teme. Ikiwe samoro. Ber. Ori. Oche.
Ori, ang'o motimo apiko? Acheni gi alipo muonyo thermometer ye piso kwinyre gi motherboard. Ok ang'e gima rach gi apiko. Ye pis mare motherboard, mana ma apiko ma ok sile. Isomo kanyo mokwongo. Ling. Apenji. Nyako ni tego kanyo. Tudung'e ni mata nyango mamin odaga manyaka nene mamin nyithindo. Ori. Apenji. Nariwo kana kelo dume center kana biro. Ngina ne ni sasa sama ne madhe ora ya Chuore. Ngina ne Anyango dongi mimi apenji ni dhi kanye to ikona ni okigine ne. Ni dawa loko sana. Koro mai loko sana. Bungo lor. Lo pipio. Ne omera. Ori. Ano kiora sandi nyaro iriembo mokwongo tibiri kwale ko wakia. Ha? Wewe tuko piko no. Ne gimitim. Wadhi kori dala. Wadhi kiri nyima.